Muoch kanyo ma tent ma kamano bende ni dwa gol oko. Mano koro iluongo ni rumors. Mano koro i think ni iparo nade. Nitiere jopiny mane owacho ni ok odwa bedo kanyo Ok kendo odwa. obedo ma kuma opogore. Kata an Nyalo ok bedo ni adwa nong'e ni bedo. tulo ma kamano dhi muoch koso ang'o? Siasa ma Kenya ka rach ma ibedo abeda gi ng'ato ka koro abedo gi osiepane ka to osagowa picha ni donge ne ka no host ng'ane e constituency ne. Koro ing'e ni idwaro gima iluongo ni public image. Koro public image en niya, sama nadhi ir Gachagua to neno ka nok awinjra kode, ma kata tet mane abedo opogore ko kode mondo message madok e State House kata biro Nairobi ka, ok ni no, no ki hoste in your constituency. In ne dhi e liel iko, to embo timore nade? Embo biro. Granted, there is a possibility be ni Kiragu ne nigi intelligence, ni gik mano dhi timore nade? Dhi timore. Koro en gima ok draw a line ni waparo ni nikech Kiragu nong'e ni koko nitie, koro nodhi obedo e tet machielo. Machielo wanyalo wacho ni maybe nong'eyo but maybe kaluwore gi siasa ma Kenya ka mondo ilos image mari kata an eme sani nadhi ne kaka ineno ka wajoluo wasebedo e siasa wa ok wa ok watedre ahinya gi oganda ma Central mano gima is public knowledge koro ka nadhi e liend osiepna moro Central to ang'eyo ni konena kadhi achung' gi ng'a kadhi abedo bath jalup ker machon Rigathi Gachagua tidhi wacho ni kare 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 Wycliffe Nyafwaka cha jang'o Kare macha nosakalo ja Central. Koro ipichori gi piny tibedo kode matin mondo ka wach owuok ka picha ogo to ok ni kode machiegni. Koro gin weche ma is are very complicated. Siasa ma Kenya ka kawo dimension no to mae be kaka William Ruto notime kaka koro isomo siasa. Nochako achaka wuok tung' mosuo gi sirkand William Ruto, wi sirkand Uhuru Kenyatta kanoikore mondo obed ang'o? Mondo obed ker. Lakini koro ing'e ni Rigathi Gachagua to nosathich oko. Koro en ing'e ni odwaro ni mondo kata ok obedo ker to en gima kisungu luongo ni political malich manyiso niya en gi sympathy lakini Joyce sympathy ng'acho osamako matin Central ka ma kuweru to utimo makosa mane Raila otimo kane ing'ise ni William Ruto ni ng'ane pek Rift Valley machon inyalo paro to ji owacho ni hapana ing'e ni an ne ah, nahero jopiny I will go directly to the people dong William Ruto noting'o Rift Valley modhigo ng'ama nong'e nodhi dhigo koro ng'at ma a political analyst or recognize ni Gachagua kawo wave ma Central nikech eh, siasa ma Kenya ka en mar ukabila iwinjo maler kabisa kendo mbele ka ibiro po mana kaka jo dhoot ma Kikuyu wan gwandore kamae tipopa koko kawo te to nyaka okaw at least a half. Okindo ju kaka duke twak okinyi ma kawuono nyalo bedo nang'o momiyo Gachagua to oramo ni en ni, nitiere jogo ma nitiere sirikal ema nyalo bedo ni nopango tulo ma kamano. Kata kamano nowacho ni ok onyal yangogi. To wacho ni nitiere kata kidi mane obabo ogoyo nyamburko mare ni kidi no ne gete. Ang'o momiyo oramo arama ni nitiere sirikal ema lawe kinde duto? Kata obedo ni wach ma kamano notimore, ang'e ni bobed kitimo nonro mar mondo mi oyang ni to jomage mane ochako tulo ma kamago adiera. Ing'en mokwongo Joyce, awinjo kipenjo osiepna ni nang'o.